Jatend migao mar omenda John Mbadi okoni uchumi mar piny Kenya sani koro ochung' kama ber ka ipimo gi kama ne jatend piny Kenya William Ruto yude bang' yiero mar higa mar 2022. Mbadi wacho ni Ruto ne okawo telo mar piny Kenya ka uchumi mar piny ne okethore mokalo e kinde mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne nie telo. Mbadi mane loso e kinde romo mar manobagi gi jopiny e kar chung' od bura mandhiwa e wi dongruok ma piny owacho onego time e alworano, okoni e thuolo ma obiro bedo godo apisi kaka jatend migao mar omenda, uchumi mar piny Kenya dhi bedo maber, kendo wach mar deko oro pesa ne counties bende biro rumo. Uhuru Kenyatta left office when the budget deficit of the Republic of Kenya to GDP was 8.1%. As we speak, we are reducing it to 4.3%. And the next year, it will be 3.8%. By the time we will go to election, the budget deficit must be below 3%. When I took over CS, under the leadership of Ruto, we were borrowing at 15.5. Today, we are borrowing at 11%. Our inflation is at 2.8%, another record. We are paying salary of public servants by fifth. All counties, I have given them money up to November. We are hardworking, we are determined, things will get better. Just give us opportunity. I am not here to lie to Kenyans. Things are not perfect, but they are getting better. I know the middle class have issues with their pay slips. The taxation. We want to streamline Kenya Revenue Authority for 1 year. Then we will start lowering pay as you earn so that the middle class can have the capacity and the ability to buy goods and services to spur economic growth.